ni Governor ma Siaya nosenyiso jotelo ma Siaya, sirkal ma Siaya mar Assembly kod sirkal ma mare ni owuok odhi oko matin e wechene mameke ma kisungu luongo ni binafsi, weche mameke owuon. Spika ma Siaya olero ni Gavana James Orengo ni kare kendo gisani en e yorene oko mar Kenya. Lipot mar Auditor General oyango ni maromo bilion 1.8 ne ochoki e tok chik kokalo e mbui mar e-Citizen. In kaka wuon gari idwa yudo pesa di e gari no. Mane momiyo wan wagolo chike kaka sako nikech gachwa en mar sako ok en mar ng'ato individual. Joriemb matatu e kaunti ma Migori ochiwo ndalo 7 ne askache ma kaunti no mondo lokre e wach mar sandogi. Arwakini machiegni e kagi kacha nyinga Milton Ochieng. Lipot mar Auditor General onyiso ni yor chiwo chenro mar sirkal ne jopiny kokalo e yor mbui mar e-Citizen nitiere kod fuok mathoth momenda mag jopiny magichulo kokalo e yor mbui no lal godo. Komiti mar od bura marango kaka itiyo gomenda jopiny oyango ni siling milion 492 ne ochul ne kambi moro maonge gi tudruok moro amora gi mbui mar e-Citizen ka omenda gi thoth gi bende osekwal kokalo e yor mbui no. Irregular payments of e-Citizen platform support and maintenance contract. So this is where the electronic Citizen Limited was paid. The expectation that we had is that the payments were to the parties of the contract. And therefore, that's why we identified that this payment, we could not see them in the contract that had been signed and the contract given to us. So the first thing is we flag it we did not, I will not say that we did not raise the veil. It was not in our interest to lift the veil at this point. And you're talking about money, funds, and you know what is happening in this country in terms of these days people are not stealing from banks using guns. They are still using these systems. So, Chair, I don't know. We have to listen. Maybe we'll listen to the PS for National Treasury, but that is not enough because if you look at what has been raised here, this system is domiciled in three ICT, Interior, Treasury. I don't even think we need the PS here. We need all the CSs here. Because I know that on Thursday we had agreed, and yes. I don't know whether you ruled. Yes, that it's coming. Not just PS. Did you also rule that we're inviting these companies? Because we need to invite these companies. This is total fraud. And we will not be going anywhere if we don't get to the bottom of it. And the PSs will not help us. We want to know who's behind these companies. Yeah, we had invited the PS, but not with the companies. Lipot maduol makedo gi mibadhi EACC oyango ni kaunti ma Homa Bay en achiel kuom counties manitiere nyalo mamalo migole mit bilie eka ng'ato yud chenro mag thieth ka counties mamoko ting'o Kwale, Kilifi, Wajir, Mandera kaachiel gi Murang'a. Lipodno bende oyango ni Jo-Kenya ni kod paro mar ni obila, jotend duol mar choko osuru KRA, okinde, lakteche kaachiel kod jopuonje gin moko kuom jogo ma hinyo dwaro asoya eka gichiw chenro madwarore. Bishop David Oginde e kinde keto lipot makamana ayanga owacho ni midhiero mar mibadhi pachoka omulo fuke jopiny kendo gigeto keto midhiero ni e lamo mondo mi Nyasaye okonye e kinde ma yore mag chike bende irango. You did not was in Gishu County, which is topping among the county government, and here is seeking medical attention, employment, and county inspectorate services. Homa Bay, primarily because of issues of medical attention, is appearing there at an average of 12,381. There is this issue of turning TSC placements, which has never been on this chart, but today, last year it appeared, and you could see the average bribe was about 72,665. Application for bursary, for those who are accessing bursary. It is up to God to decide how to answer prayer. It is for us to pray. And my prayer was that those people who violate the laws that have been put in place,
And at that particular time, we were talking about the conflict of interest law that has just been instituted, that God would know how to deal with them. How he does that, when he does that, whether he does that, it is his prerogative. Kawadhi nyime en ni Speaker mar od bura ma Siaya George Okode ukwayo jodak ma kaunti ma Siaya mondo othegre kod miriambo mikworo e mbui kaluwore kod wach mar onge mar Gavana James Orengo e apisi kuom ndalo bura sani. Okode wacho ni Gavana Orengo nitie oko mar Kenya yorene owuon kendo ongima ka siling, ka bende igeno ni ndalo mabiro ni obiro duogo e twak mare gi jofwambo e boma ma Kisumo. Okode noyango ni onge tich moro amora mar kaunti ma Siaya mochung' kata obedo ni Gavana onge apisi, ka bende okwayo jopiny mondo din itgi ne jogo maloko wach onge mar Gavana to loke siasa. Jomoko penjo kuma Gavana nitiere, to wachno nwasewacho chien kar kacha ni Gavana ma Siaya nosenyiso jotelo ma Siaya, sirkal ma Siaya mar Assembly kod sirkal ma mare ni owuok odhi oko matin e wechene mameke ma kizungu luongo ni binafsi, weche mameke owuon modhi timo. To kata kamano pod otayo sirkande kaka dwarore. Gavana nyalo tayo sirkal ka en ofis ma Siaya, onyalo tayo sirkal ka en dalane Masiro, onyalo tayo sirkal ka entie Nairobi kata kumoro amora ma entiere. Chik onge mondiko ni nyaka obedi mane ofis. To kata kamano, mae Gavana mosebedo ka beti ofis kendo tiyo tijene. Wuok na ne ten to information wach mayudo en ni machiegni ka obiro duogo kendo ji biro medo nene e ofis. Bedo no onge ofis no komiyo ji ratiro mar fuong'o wach. Kawuono Gavana otho, Gavana to ngima. Kiny ne Gavana okawo speaker oketo mondo obed ng'ama ochung' makare. To kata kipenje ni ere otas mosain momiyo speaker mondo timgo gino, bende onge. Ten kanisa ma Kopere ohum nono gi lipot mar rocho ratiro kokalo kuom weche mag hera e sikunde manie bwo kanisa no. Kanolosi e apisi mar jopuonj madongo mag sikunde Kopere e boma ma Nairobi, Archbishop ma Diocese ma Nairobi Philip Anyolo owacho ni ok gibi yie gi richo ma kamago kuom jopuonj kaachiel gi jopuonjre. Yeah, we are here as principals and management of Catholic schools from all over the country, Kenya. They come here in terms of dioceses and metropolitanates. So we have over 1,000 or something like that, over 1,000 teachers here, head teachers around, and they are here for 3 days. They come to discuss about the values of education in our country, but even across the whole world. Because we as Catholics and as Christians, we remember the first mandate of Christ is to go to the world and teach. And teaching has to do with rediscovering the truth, and the truth is always about God himself. Moko kuom sikunde e kaunti ma Nyamira omor gi lemo momedgi mar bedo sikunde madongo kata national schools, chenro mabiro miyo sikunde go bede lai manyime mar chiwo somo mag CBE. Sikunde yawuoyi ma Kobirigo kaachiel gi mar nyiri ma Kebabe gi mano mar yawuoyi ma Nyansiongo gin moko kuom sikunde manokwan e chenro mar C1 e chenro no ero moriwo sikunde madongo duto ma pacho ka mibiro yienegi chiwo somo mag science, lony manyasani, somo mag bedo midusa kod kwan kaachiel gi weche tuke. Kane giwuoyo gi jofwambo, jopuonj madongo mag sikundego omedo ni dwarogi en ni jatend migawo mar somo Migosi Ogamba mondo okonygi gi yor omenda mar bero chenro mag somo e sikundego. During the recategorization of schools to the position of C1, which is equivalent to the now de facto categorization of schools, national school. And with this elevation, we hope that the school is going to be considered by the ministry in terms of infrastructure expansion, because there is a lot that is expected from us so as to make the school be in tandem with the current status. We have enough
personnel, the human resource to cater for the three pathways. That is the STEM, the maths and sciences, the languages and the social sciences, the creative arts and the sports. We are trying our best with the Teacher Service Commission to assist us with the extra teachers, especially like home science, electricity, metal work. Joriemb matatu e kaunti ma Migori ochiwo ne 10 kaunti ma Migori ndalo 7 mondo oket lokruok e sekta mar askache ma kaunti no magiwacho ni sandogi kendo dwaro asoya kuomgi e yor achuna ponono ni ok gidhi golo osuru. Jafwambo marwa ma Migori Jo Juma nigi ler mathoth kowuok e kaunti no. Ywaruok kind joriemb matatu e kaunti Migori kod askechego ma kaunti ma Migori ok en gino mawendo e kaunti ni. Joriemb matatu gi wantie moko ma askechego ma kaunti ma Migori ma osebedo katiyogi kod tok moruodho ka bende gidwaro asoya kod achuna. Gari sofa saa hii kama ni pesa yenye tunatafuta unapata gari imeenda inarudi na shilingi 4,000. Sangwenya anataka 3,000 shillings. Shilingi 1,000 unaenda nayo kufanya nini? Kaka Migori County poko mewa sticker kaka Kisii nitie sticker mingado for 1 month. Migori County kidonjo tingado receipt. Winjruok manu wawinjore gi governor nwamiye memorandum mano somo wawinjore kode ni mondo kel jok mobedo train kopo ni okelo gi kako kelo gi no omigi mshahara mondo giwe chando wagi corruption owe keto gi ndara to mshahara okomigi kabet ni wane manyako kaw pesa kuomwa. E kind romo margi e kachungu nyamburko e boma Migori kata Migori Bus Park joriemb matatu gi kawo tele ko jakom margi e bus park no jaredo kech wane giseyudo sand ma oromo kendo sakro chopo manyaka koro gimany ratechgi. Chwani ose mark more than 5 times without makosa. Mana ne wach okwagol asoya. Ane manadagi manatamo driver ne okikigol asoya e wangayo. Pang gari stage kaso ki wuok to dhiyo. Kwenya magavana oketo ma oko chul mshahara every month. To koro gi msach gi kaw kuomwa. Adonja wendo angado receipt giketo na road block magi akaw kanyo 2 hours penjo gini makosa na en mane momiyo umako gari gituo ni wan koro watiyo kodi gi bylaws mag county government akono gini to dak usom na chike achiel kuom gi mondo atigo ni kona ni gochne kati gochne governor no wane ground. Okeyo ni moko maskeche gi ma kaunti ma Migori sani koro tijigi ma ondigi mondo koro gitim kendo gidich mana kod asoya mawuok kuom joriemb matatu. Atu sani onge pesa. Kichak golo pesa ka gol pesa Migori ka gol pesa Uriri ichak gol pesa Nyakarongo kaso receipt bende ngado in kaka wuon gari idwa yudo pesa di e gari no. Mane momiyo wanwa golo chike kaka sako nikech gachwa en mar sako en mar ngato individual. Gachwa ningo bed ni penge stage to wuok e stage ode ogolo ngado receipt mar ochulo ushuru mar government. To pesa migolo misoyo fuko nwadagi. Mae mosebedo kamiyo gachwa shida every now and then. Giwani tend county ma Migori oyier ka gin ema omiyo gi osuru koso askechegi magindiko e county ni. Koro adwa penjo governor mondo onyiswa maler ka 50-50 mimiyo Sangwenya maber ema mondo wagol koro wawe ushuru. Ka ushuru ber wagol ushuru wawe wach Sangwenya. Joriemb matatu giseyo ten kaunti ma Migori magiwacho ni emoserem ka okang' mar chik ni askechego mok ti ka oluwore kod chik. Wasebedo loyal ne county government we as a matatu in Migori. Watimo kaka gidwaro. Pok wang'anyo, pok watimo gimoro amora to wan bende mogu jwang'wa mogik molo ng'ata ng'ata. Ka ing'iyo ndeke ringo ka every weekend kendo igone ji arambe. In ja media ng'eni pok iwinjo odiochieng' moluonge jo matatu midwa gone gi arambe tok ni waling'. Wasewuotho kuom jotelogi mondo miyo oriw jo matatu be gigone gi arambe gidagi. Giwane sekta mar matatu ema golo osuru mathoth e kaunti ma Migori to gin ema ten kaunti ma Migori koro jwang'ogi. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Tim mar Kenya mano yore tuke mag sikunde pinje mag Afrika manobagi e piny Algeria oduogo